otimnegi proper allocation of funds. Now the funds, ka dipo ni nitiere kaka koro sani endi, wan gi state lodge, wan gi airport, airstrip, kucho, wan gi stadium, nitiere gik moko mane, because of the timings, ne ok orumo maber. And budget gi nitiere, so give the room. I'll give example kata mano mabe kata mandeti mane loss kata pod iloso gi nyaka sani. So it's a continuous process. En mane kamopogore ni jok makawo advantage en ong'e mopogore amba ng'e motimona mopogore. Yeah, so but gik ma sirkal okawo ma sirkal dwa timo gik nitiere. Ruto, His Excellency the President, is keen on a legacy. That is what is keen on. Where kana tuta mu wacho kani. Is keen on legacy, and that legacy is manifested in the manifesto mar UDA. Mana wacho ni out kotieko the first term. Modwa timo that manifesto page by page, paragraph by paragraph, sentence by sentence, kanye kama dhi yudo ng'owa. And at the end of the day, jok mo wacho mag devolution kiani governors kiano giendi, Ruto wacho pile. Scorecard ng'ato kata biro ting'o ma ka ti wacho koro joma wuoyo tok national government owuo joma nie county government bende wach maru, then the people will decide. Erokamano nyakora mojong mana mondo mwakete ler ute fwambo iluongo ni fourth estate mano nikech norango amsadek mag sirkal mano moting'o legislature oting'o kacha judiciary gi executive kama gintie kacha koro wen ute fwambo